improve on what we found. Kawadhi weche mag somo e kinde ma jopuonjre ya skul e tamo kwongo mar higa ni midhiero mienjo e skunde mamoko manyalo bedo ni pok oyudo omenda ma piny owacho osebedo ka chulo ne skunde mag piny owacho e kinde mowinjore. Moko kuom jok mosebedo ka tero mwandu e skunde osedonjo ne skunde mopogore opogore werani girem chulo gi gopgi. Jotend skunde komachielo to oseudeko ma omenda ma ichulo e skunde magiwacho ni pok ochopo negi makare. Sharon Ong'ao nigi mathoth. Skunde mag piny owacho osebedo ka yudore matek e lwet jok mosebedo ka tero negi mwandu e skunde. Wirani omenda ma ichulo negi ok bi chopo negi e saa mowinjore. Skunde mamoko osedonjnegi kuom koso chulo gope mag mwandu ma giseyudo. E doho manyeri, doho mang'iyo buche matindo tindo osendiko buche 8 chakre tarik 1 mar dwe mar 9 mar higa mokalo, kama skunde osedonjnegi kuom koso chulo gopegi. Kuom ranyisi, kambi mong'ere kaka Ken Blessed Foods Limited nodhi e doho kendo donjo ne tend skund sekondar ma Watuka e dwe mar 9 mar higa mokalo. Kaluwore gi bura margi, gidwaro mondo chulgi siling 600,000 kaluwore gi mkate mana gitero e skundno. Bura makamano notieki ni skund sekondar ma Watuka ochulgi omenda no kidam. Chieng' tarik 21 mar dwe mar 9 mar higa mokalo, kambi mar Jowaka Food Stores nodonjo ne tend skund sekondar ma Kagonye kaluwore gi gowi mar siling milion 1.7 mana gitero godo chiemo e skundno e higa mar 2022. Negichopo e winjruok ni chudo makamano otim kapok ochopo chieng' tarik 30 mar dwe mar 6 mar higa mokalo. Buche mamoko bende luoro gedo. Kuom ranyisi, chieng' tarik 13 mar dwe mar 10 mar higa mokalo, tend skund sekondar mar Nyiri mana Rumoro nodonjnegi kuom koso chulo omenda maromo siling 800,000. Bura makamano donjnegi godo gi kambi mar gedo mar Bech Construction Limited. Bura makama doho nong'ado ni mondo nywand kaluwore ni nentiere bura maket kod mano mane kambi no nedonjonegi godo motelo. Bura machielo manotere doho mang'iyo buche matindo tindo ne en ndalo 2 mokalo, kama tend skund sekondar ma Nyiri ma Iriaini nodonjnegi gi Muiga Ksh600. Bura manodonjnegi godo tarik 8 mar dweni. Skul no wachore ni nitiere gi gowi mar 300,000 mar mwandu mopogore opogore manochiwnegi e higa mar 2021. Bura makamano biluonga e mbele doho chieng' tarik 22 mar dweni e mbele jang'ad bura Evelyn Gaithuma. Skunde mamoko bende osedonjnegi e mbele doho madongo. Kuom ranyisi, chieng' tarik 25 mar dwe mar 10 mar higa mokalo, Blue Valley Enterprises nodonjo ne skund sekondar mar Nyiri ma Kamuthai kuom koso chulo gi siling milion 3,736,285. Kaluwore gi oboke mantiere doho, kambino nochiwne orak mar gero od nindo, winjruok mana giketo chieng' tarik 28 mar dwe mar 12 mar higa mar 2020. Kaluwore gi oboke mantiere doho, kambino wacho ni skundno pok ochulo gi omenda moramora kaluwore gi winjruok mana gidonje. Komachielo, nenore ni tend skunde ok nyal timo gimoramora mar chulo gopegi. Kaluwore gi jakom mar jotend jopuonj skunde sekondar Kahi Indimuli mane loso e wang' jowi mar Citizen chieng' tich 2 mar otieno, skunde nigi midhiero mikelo gi deko mar omenda ma piny owacho chwalo negi. And therefore, as Kenya Secondary School Heads Association, we've been raising these concerns that why are we not factoring in all children? Because funding depends entirely on the number of children that have been captured on the NEMIS system. Skunde mamoko bende sani keto ting' makamano na jonyuola ma osebed kikawo pesa mathoth kuomgi mondo oumre magintiere godo. Wacho mosebedo ka kelo bodhruok kuom jonyuola. Kupeleka watoto shule tulikuta kwamba kuna fee nyingine imeongezewa zaidi ile tulikuwa tunalipa. Na pia tumepata kuuliza walimu mkuu nini tunaendelea, akatuambia hiyo itakuwa inaketa mimi nashughulikia mambo ya chakula. Sababu maana yake wanasema serikali haijapeana senti zenye nafaa kwa ina release the mother ministry. So hiyo imekuwa ni changamoto kwetu kwa sababu kama saizi kama ulikuwa unalipa shilingi 20,000 na kutomeongezewa 3,000 juu. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Kapodwa ntiere weche motenore